on the foundation of a peaceful nation. Piny owacho chano pedho nyime od bura mamalo paro mar chik madwaro mondo oyang jodong gwenge kaka pisas mag loch nanga kendo miyo gi chudo. Ma en ler mane ogol kod jatend migawo mar arita Kithure Kindiki e kinde mane ochopo e nyim komiti mar od bura mar Senate mochung'ne weche mag arita. Kindiki wacho ni piny owacho ma Kenya Kwanza omor kendo miyo luor tich ma jodong gwenge osebedo katimo e nyayo kwe e gwenge ma pacho ka. Chris Owino nigi ler. Jodongo mag gwenge koro nyalo buonjo kochimo e bengi ma pacho kae bang' jatend migawo mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki yango nitiere chenro ma sirkal loso mar biro yango gi ka jotend loch nanga kendo miyo gi chudo. A study has already been commissioned in my office to look at the budgetary implications of creating, villages and having village elders who are compensated by government. Ka oloso e nyim komiti mar od bura mar Senate mochung'ne weche mag arita kwe, lweny kod pinje ma oko, Profesa Kindiki owacho ni migawo mare chano chwalo paro mar chik e od bura mamalo mar keto e tim chenro makamano. This government has undertaken to bring legislative and policy proposals to the Houses of Parliament to do a number of things. One, to amend the law and be able to have structures or units below this sublocation which can assist us in managing our security better. Kindiki bende olero ni migawo mare dhi chwalo paro mar chik makamano e buch tend migepe e dwe mabiro motelo ne chwale e nyim jo od bura. I asked some officers in my office to prepare a position paper which will end up in a cabinet memo, and I'm hoping that that process will be taken to cabinet by next month. Paro makamano dhi yango tij jodong gwenge, chenro mar gwelogi, chudo margi, kaka inyalo gologi e apisi, kaachiel kod kawo negi okang' pone gidhi ataro kod pend chik. We will need a policy on terms of engagement, the functions of village elders, criteria for recruitment, how they will be recruited, how they will be compensated, and how they will be terminated, because where there is employment, there must be a termination procedure. Kata kamano, Kindiki osingo ni piny owacho dhi miyo jodong gwenge kod jodong nyumba kumi masani chudo margi ka girito mondo od bura olos chik mar nywandogi e telo mar loch nanga. I had decided I will perhaps recommend, subject to cabinet approval, a modest way of appreciating the current cadre of village elders and nyumba kumi, even as we wait their regularization. Kindiki kata kamano orem yango kwan mar omenda magichano chulo jotend gwenge bang' mako kuom jokanyo mag komitino dwaro ng'eyo adiera e wi weche mosebedo ka fuong'ore e pacho kae ni piny owacho chano chulo gi siling 7,000 dwe ka dwe. We are alive to the fact that the wage bill is getting unsustainable, but we are looking at very innovative ways of accommodating with very minimal disruption of the wage bill, including a part-time arrangement, an allowance arrangement, and so forth and so on. Thank you, all of us. We now adjourn. Kuom thuolo malach jodongo mag gwenge osebedo ka konyo piny owacho mamalo e nyayo weche mag arita kwe kor gwenge, kata odoko ni ok gisebedo ka gido chudo margi. Kata kamano, jodongo mag gwenge koro nyalo bedo kod mor bang' jatend migawo mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki yango chenro mar loso chik madhi nywando jotelo mag gwenge e loch nanga kendo miyo gi chudo margi. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi.